siayaka. Deko okeleo nyakwaro Mgajuanga maingero malero sigand rawera moro manoweyo sikul kuom thuolo mar higni 12 to gikone to yudo simbo mar degree e somo mar bedo okila. Repolo miyowa wuodh kinda mana Benjamin Kiprop oketo kata bedo ni ne otiyo kaka tanboy e alwora ma Mogotio mantiere e kaunti ma Baringo. Wawinjanna. Nyamburko mating'o jowuoth mong'ere kaka matatu osendiko rowere mathoth e Kenya ka. Kata kamano, samoro ineno joma tiyo e matatu kaka joma onge kido makare. Tok tho jonyuolne, Benjamin Kiprop ne oweyo sikul e klas 9 kinde mane osomo Njoro Boys. Omiyo ne oyudore e tij matatu kane en rawera makidoro. I was in and out of school most of the time because of school fees related issues and also for lack of upkeep. Kiprop nochako puonjre riembo ka omanyo yo mar dok tieko sombe e sikund sekondar. Kinda kod kido makare ne ojiwo siso ne mar somo. Akwede ne omaye thuolo e sikul moro Baringo. He told me point blank that I will not offer you an opportunity at this school. Reason being that people who have worked at the stage, most of them are drug abusers, most of them use vulgar languages, most of them will come and incite students and maybe even ban the school. Bang'e ne oyudo kony kendo nodok somo e sikund sekondar ma Kabimoi. Tukashirikiana kama madereva na makondakta, tukatoa kenye tulikuwa konaye kidogo, kijana akaanza masomo. Kaka ne omedo sombe e mbalariany ma Kabarak e kaka ne ojiwore e tije mar riembo. After my graduation, after my LLB, I had to work as a driver. Mogotio, Nakuru, Eldamaravin, Nakuru. I used to drive Kabarnet, Nakuru. Those were the routes that I used to ply. Nok maromenda to ne jaduoke e ndara kinde ka kinde. Unaona ule mtoto anapenda sana kujitegemea, angependa kujitegemea. That is Kiprop. So angeweka bag, anarudi tena stage wakati yako na nafasi. Kiprop has never had time ati atakaa chini hapa kupiga story na mtu. Giko ne oyudo tiegruok e mbalariany kendo ne omedo sombe ka tiegruok mar okinde kane oyudo sir koa e aguch tiegruok mar HELB. It took me 10 years since I joined my LLB until I graduated this year as an advocate of the High Court of Kenya. Kinde mathoth oganda janeno tanboy mag matatu kaka joma obalo kod kido makare. Kiprop nigi ler. The stage has bright people. The stage has disciplined people. I wish people can just change their perception of viewing the stage. Kata jawadgi mayande otiyogo siro wachno. Ni kijana mwenye bidii, ni kijana mwaminifu kwa kazi zake na amekuwa role model wetu sasa kwa sasa. Bado tunaweza endelea na kupaa juu zaidi. Na bado kuna madereva wengine tunaweza pata hata rais hapa. Ne giriwore kode e nyasi makende mar sidhe kondo kaka okil bang' tieko sombe. Nyasi mane oywayo nyaka tend riwruok mar okinde. I'm really happy because I've seen the fruits of perseverance. I've seen the fruits of being resilient in this life. Niko na furaha isiyekuwa na kifani kwa sababu ya dereva mwenzetu Benjamin Kiprop Chebon. Kiprop jiwo rowere mondo kik chunygi tho e kinde ma apaka mag ngima gogi. You should just be flexible. Every time you find yourself with lemon, just make lemonade. I want to tell them, if Kiprop did not give up, nobody should give up. Kata obedo ni Kiprop nochako manyo yor dongruok ka oriembo